Machegni papa riwruok mata tuke mag taekwondo oloso mbui margi mar timo ndikruok motelo ne tuke mag piny mangima. Jotugo ma igini piny mar 21 ma ibiro bagi e pachoka kuom thuolo mokwongo. Jotugo moyo 3,000 kowuok e pinje 150 igeno ni biro molo pachoka motelo ne chakruok tukegi ma ibiro bagi e alap ma Moi International Sports Center Kasarani e kind tarik 3 nyaka 6 dwe mar 12 higani. Tukegi igeno ni biro jiwo weche mag limbe e pachoka kaachiel gi goyo jek ochumi. Kwanza nachukua fursa hii kuwashukuru sana serikali ambao walitusaidia tukaenda tukafanya bidding na tukashinda, na pia wametusaidia sana katika mchacheto wa kuweka LOC pamoja. We are not taking it for granted and we will walk the journey with the government. This is the first time katika nchi hii kutakuwa na mchezo mkubwa zaidi. Nchi zaidi ya 150 zinakuja Kenya, na hiyo itacontribute sana kwa uchumi wa nchi hii. Team maradhula mar piny Nigeria kidekre mioro e tuke mag piny mangima higa mar 2026 tokuok amodhi